Akawo nafas makende mar rwako wendowa maduong' Honorable Kennedy Okong'o ma en achiel kuom joka jodongwa mowuok loka dala gi Feni to kendo en bende jatendwa mosebedo ka telonwa ahinya tikewa ka. Jaduong' yes. Bed thuolo ka intiere ei dala ka. Akawo kendo nafas mar rwako orwa bende moa Nyakweri. Wuon oyier Nyasaye mondo ogwedhi. Mag Feni, adwaro kane Feni papa. Kane Feni ka nitiere dalawa ka, ayudie ng'at achiel madhi telo negi mondo wago tap tap. Bishop osekwaya ni kik wamagi time, koro please ka in mbele ka wach mana wach achiel, to kiwinjo ka ng'ato osewacho wach kik inwoye, inyalo mana weyo gi kanyo. Adwaro ng'ama telo ne kane Feni e pap ka. Machiegni. Oluonge kane Feni, ok ubiuru ka mondo wakony sa. Dak ubi abiya mapiyo piyo ya. Kane Feni. Oh, ne jodala ma chandruok onwang'o Kanyakewa, watimonu mos makende ahinya. Oh, wan e Kanifeni, moko pod odong' e iye nyiso ni bet ji obedo modich ma jomoko kaka chung bi onge. Gima ang' nwatim ka, liel en mana kar ng'iruok, mana kaka nasewinjo kowach ni nyathiwa ni wechene ne tin. Nyakewa ne onge gi weche mang'eny ahinya. O, jomodong' gi gibiro mana fwayo. To wan ka neyewa ji ariyo kende, o, ang' nwanwang' thuolo mar wuoyo. Aparo nitie dwaro makende be mondo atim consultation. O, o, ka en kare, erokamano, erokamano MC. Ang'eyo ni welo mopogore gi Kadem mapek ei dalani en Kaneye. Koro omiyo miya chance ni minena man kagi kane giwach to ang' ne giwachi. Koro kaka ok adwa nawuo e mbele gi, ang' namigi thuolo mokwongo. Mondo mi minwa ma nigi wach obi otim nend nyakewani. Thuolo maru. Ago erokamano godiochieng' ma kawuono jowadwa. Ago erokamano ne ogendini duto mochopo ka, Kadem, wede kod osiepe mochopo ka mobiro konya kowo nyakwarani. Onge neno mabiro timo kuom Feni jowadwa. Ma en nyakwara, to ma en nyakwara maduong' maka nyako. Gima anyalo wacho mang'eny tho oseneko. Onge gima anyalo wacho. Akone ma Nyasaye gi jogo mobiro kae ni jowadwa kata jogo mapod biro. Nyasaye mondo oritgi ka gibiro. Onge neno mabiro timo mang'eny jowadwa. An neno ok atimga nikech ng'eyo gima biro konyago onge. Ago mana erokamano gosiepe duto mabiro konya kowo nyakwara. Ma e nyakwara maka nyara maduong'. Koro Nyasaye mondo ogwedhu. Mana kaka owachono, Oh, mano nyakware maduong', abe mano minwa. Ok aparo ni kor mine koni to wad koro wang'ad wang'ada sa koso nitie ng'ama nigi wach. Minwa dong' dibed gi wach. Eh, nyo in kode Nairobi kwa aparo ni nyaka ibed gi matin. Opaku Yesu. Paku Yesu kendo. Agoyo erokamano Nyasaye maduong'. Motimo maber ma jo Nairobi ne wan gi wan gi jo Nairobi orito maber e Nairobi ma chopo ka. Agone Nyasaye erokamano ka gin be gichopo ka gingima. Erokamano maduong' ma dagone nikech neno to onge gima dwawache mang'eny. Tho koseneko to waonge gi luoro nikech mano e ngas mwaidho. Ero uru kamano. Erokamano minwa, mana matin kaka winjono. Aparo ni kaka uneno joma yot gi, magi owetena gi mine moritowa. Koro gito gichalo koro kaka mire ok ang' ne gifulo nying gi. Ang' ne gifuanwa fuanie. Ang' nadong' owadwa achiel kende ka ema ang' ne wach matin ma en go. Ok ufwaye ne Owanja. An wede, welo, jolemo, amosou ni opakuru Yesu ma Ruoth. Jolemo dak umosa ni opakuru Yesu Ruoth. Muosa mana kuol to use udwa kowo feni ni yawa. Fwana uru bandera kama. Wafwa uru kama. Abiro wuoyo matin kuom feni nikech tho oseneko. Kata wawach mang'eny, ok wabi wacho machiere. But iluonga ni Samson Otieno, an ner gi Feni. Min Achieng' e nyamera maduong' e odwa. Achieng' ne Feni nang'e ni Achieng' nomornu. Koro kawacho kamano, en e nyamera maduong' e odwa kanyo. To anyalo wuoyo matin nikech Achieng' ochalo kaka nyamera. Kama awuoye ni be chalo dalawa. Dongo na adongo ga ka kacha cha kamoro ni Komware, nying manong'eya nigo niluonga ni Ford. Koro adongo ka kabisa, ka ogaka kanyo to adhi adongo ka nyamera kanyo. Koro Achieng' ne chalo kaka nyamera to ne an nergi. Koro kata kogik nawuoyo, weuru umiya matin mondo awachi, mondo adog abed piny. Ang'e ni weche ma ang' nawachi ok ang' ne chwany ng'ato. Gimomiyo dawach ni Achieng' ne chalo kaka nyamera, adongo mochalo nyathi kich matin. E wakati mane adongo ka ogaka kanyo nabudho to kadhi ka nyamera kanyo to nachalo samoro ng'ama ogombo min gi nikech nokan gi minwa gi babwa gini machiegni. Nogik e wakati moro mane ka min Achieng' nobiro tanyalo luonge ni mama wariwe gAchieng'. Pakuru Yesu. Bedo ni ne wadhi moto Sagama, an ema natelo ne Achieng' no nikech ne bet atelone. To nikech nonyako, koro nodwa ni warew mbas matin to natelone. Koro ochalo kaka nyamera to an nergi. Dalagi kanyo adonge ma joka ocha makagi. En mana ni ka ng'ato oselal to nyalo rwenyi to kaseolora negi to ang'e ni koro ging'eya. Omiyo tho Achieng' okawa gi wuoro kabisa. Kendo an di nyocha asebiro Nairobi kanyo e odiechieng' manotho. To an gi del malit ma kata sani dok abiro. To kara nitie gima nyalo donjo ne ng'ato e remo. E wakati mawuoyo ni, wan gi liete makatin to abich. Kawuono aiko mar ariyo. Nyoro nya aiko nyamera ma nyathi wuorwa Kabuoch. To aringo abiro ka. E sama Achieng' otho, chi nera bende ne an godo ginene Oyugis, chi wuod nera. Koduoko dala tok ndalo ariyo to igochna ni chiege otho kakonyore. Kapok ang'ado sim, to aelo sim matin taneno ka osiepna moro be apani un kode e wer ka opost Achieng' ni rest in peace osiepna to abedo gi wuoro e kama nogochna ni chi wuod nera cha othoe cha to aelo matin to namba min gi mana tiyogo ne chakore gi 0717 nolalna to atemo yaro sim kara nitie gik manyalo timi ma kata sim ok nenre ni upakuru Yesu Ruoth atemo manyo atemo manyo agocho but naringo ir osiepna moro ni Kennedy Kangeta ema nagochone ni Kennedy, yie imanyna min Achieng', gimoro timorena ka to adwa na confirm na dieri. Awinjo na Achieng' otho. To manyo manyo to kwani a ok en Achieng' mano. En Achieng' ma mar gidiyo. To akone ni omera gik miwachonago ok awinj kiwachona weche mochomore koda achalo gima dhawo kode. Kama arome ni akia Achieng' be pachi ler? Mano e gima naduoke. To ng'ado sim to achako amanyo ng'ama chielo to ok ayudo nikech nembni mana bet atiyo godo ne simba olal. Koro mana anyalo ng'eyo machalo ora maundo gini na olalna. To ochako gochona kende to kona ni eh kara en. Kama nabede no natieko seche ariyo koka awuo gi ng'ato. Kata joma na an gi bugo moro sia ginene Oyugis. E sechego joma ne awuoyo godo joma namiyo weche mondo mi wati nota awuoyo giwuoyo koda to ok aywagi to ok ago koko to ok aduoko ng'ato. E sechego noyudo ka nyamera bende otho tok ndalo ariyo. Koro abedo ka an gi paro akoni to kara ang'o timorena. Kuom mano, mago osebedo kaka obedogo. Ne wafwenyo ni Feni otho. Otieko mana kia ni ndalo adi to tuo ogoya kaka malaria nyaka kawuono. Atemo tudora gi mama gi to ochuna mondo mi achop ka. But an gima dang' awachi e wanja machalo kama ni Achieng' nyo jawer. Kaim nonego Abel, kata an ema sani atho ka nyaka wach mana nonega, ok kamano. Kata chieng' otho e yo makare, to inyalo wach ni onege kata ok onege. To nya bedo gi wuoro nyoro kagik eh, Migori taromo gi osiepena moko manyo kia ni an achiel kuom ner gachieng' achiel kuom jower to gari nyoriwowa to wach ma nya winjo kanyo nya wuoro ni kara jower be kara yware to gima dawachi e wachno ni kopo ni notho ni jowere monege kata otho thone Nyasaye chieng' moro ne chul ng'ato nikech eh, gima nyo owachore ma samoro nyalo buoga an to ang'e ni dhano nyaka tho kata an kama nyaka tho to kachiel kuom jowere ma nya winjo ka wacho e gari ma nyo oriwowa to nya bedo gi wuoro but kuom mano an ang'e ni chieng' otho thone maonge ng'ama onege to ka nitiere gimotimore to ata adwa konou e nyim Nyasaye we wamiye dwe achiel mondo Nyasaye oduoke. An aonge luoro e mbele chokruogni Nyasaye ogwedhu gi weche duto te mosewachore gi ma pod biro wachore. Nyasaye ogwedhu. Erokamano. Mano nergi ma ndik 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 miyo kata nowacho magik samoro chalo nade to naluoro kawo microphone e lwete. O mana kaka isewinjono, o wan jochir ka wan ka, ka ema nyo kawaya nitiere mbele loka kaendi, ogada kaendi. Koro miyo kata kwadonjo ka wachalo ma joma nie pacho, to wan welo. Manyalo wacho kata manyalo medo jowadwa, en natemoga nyiso ji ni tho nitiere to sama arie ma ok inyal ng'eyo. Formula mobirogo bende pogore pogore pogore. Biro miwacho ni onegi to onge ng'ama inego, an ang'e ni ng'ama onegi en ng'ama orom go e ndara to chwo gi pala. Kata jomahundu moko odinogo to otimone gik ma ginyalo timo. To ng'ama otuore, mano chenro ma Nyasaye mare nopangone. Mana kaka ibe mari biro biro, kaka mara biro biro. Kia ema kia ni en karang'o, en sama chalo nade. Kok adhi mang'eny jowadwa, to watimo mos makende ahinya ne dala mwabire ni, wang'eyo ni un gi lit. Achako ago erokamano ne osiepe moa Nairobi manyo niga chieng', wan waluonge na chieng'. Feni ni te abiro winjo mana gi ka. Ero uru kamano, mano nyiso hera makende jowadwa. Medu timo ne jomamoko bende kamano, kik ogik ne mana chieng'ni kende. Welo duto te, osiepe duto te mobiro dalani, an aduoknu erokamano. Nyathini nyo nyathi ma jahera, nyo jang'uono, kendo onge ng'ama nyo chukia kata ng'at achiel. Koro wabende ok dwa chukia jomoko, be ok dwa bed gi paro magalagala. Kuom mano, kuom matin go jowadwa, An dang' aduoknu ma erokamano. Ok upamnwa jowadwa, wabe wabedo gi lony matin. Ok wawacho marach ahinya, donge? Ago erokamano ahinya ne kane Feni mosewuoyo e pap ka. Akawo nafas makende ada luongo team mada luongo ni team maluongo ni kibiro ka wawacha wacha wach mane Nyasaye nosemiwa e chunywa nwabro jipogo dala ka. Kata kiwinjo wach moro madhini marach to iwacho ni pi molil ok tam yien timore nade dongo. Tada kwayo janeno kibiro e pap ka we biro gi weche mag oyuma. Noningo bed ni isedhi mikony mikwer ng'ane dwa nego Feni no ni kik ineg Feni. To kichiwo juma achiel to nyiso ni in gi tabia marach ma kata kipakori ka to ing'ama rach. Ok inyal chiwo dwe achiel joka dem nigi lit. Magi gin wendwa mosebedo gi Feni nyaka kawuono. Koro ok wanyal miyi nafas mondo injawgi ei dala ka to gini be gima ineno gi piny ngima. Koro wapuonjre uru joma biro ka nasewacho motelo. Kionge gi neno, wave. Ka wakikore nyaka joma neno gi ok ochuno kata. Koro kibiro ka wach mana point, jiw jodalani, jiw jokadem, jiw osiepe Feni ma koro nigi lit, kasto wadhi mbele. Kaluongo, taluongo team moa Nairobi. Team moa Nairobi, biuru kaendi, nitiere osiepe. Nitiere chach chach tadhi miyo time. Nitiere osiepe manoringo monywandore kanyo endo kanyakla. Team no nitiere artist mag gospel. Ang'e ni gisepango nitiere kaka gibiro chiwo ripodegi. Team no bi. Team moa Nairobi obi. Koro kata komiti nitiere iu, biuru mondo mukaw nafas ni bang' jogo adhi kawo nafas mar rwako Kadem. Okay, akwayo we mondo mi ami Kadem nafas. Oganda ma jo Nairobi, dhiuru adhi e tent kacha moriere. Luuru bang' bwana ma dende berno mondo mudonj e tent kacha cha wayud kaka wanyalo konyore kasto uduogu ubed mos. Wayudie ng'ama telo ne oganda ma Kadem nikech nuluoru gi jo Nairobi. Koro kapod oluong-gi to wayud ng'ama telo ne Kadem bet un tim mar arieya mondo uyud nafas maber munyalo wacho godo achiel ariyo adek ewi nyaru mosenindo Feni Achieng'. Adwaro Kadem mondo amiu nafas ni uyud kaka unyalo konyo pogo timuno kabisa. Machiegni, machiegni jaduong'. O, o, ne joma joywak mosebiro mondo waywag Feni, ne jowaloma ma wabiro dala gi kaendi mondo waywag nyarwa dala kaendi, welo moa Nairobi mokelo bodi nyaka ka, gi jokadem kanyuor moa Ageng'a mobiro ywago nyargi ka, amoso chokruok no okweuru, okweuru kendo. O, o, abiro ka mondo wawuo, waluong jokadem obi ka owuo ir nyargi mosenindo. To chenro nosewach ka prior niya, ndhore mathoth ok wadwar. Koro abiro luongo timbe maluongogo kaluongou to ubiro ka kata ung'eny machalo nade to mi ng'ato achiel kende. Kech ang'eyo kiwanja ni kend kadem nyaka kocha cho kadang' aket mano sa apar oyudowa ka. Omiyo abiro chako gi piny mogik. Adhi chako gi piny mogik. Nyithind yawuot owete Achieng'. King'e ni iluongo Achieng' ni wayu tibiro ka. Kiluongo Achieng' ni wayu kod nyako kod wuoyi Achieng' to wayu gi dala kocha biuru mbele. Koso gin joma jom ji kabila go onge. Akina nyithindwa ok obiro ka. Nyithindwa apani ni ka. King'e ni iluongo Achieng' ni Achieng' wayu gi dala kocha bi ka. Mae nafasu. Akwayu ni suda suda ru machiegni. Ok adwa ng'adou, adwa ni usud machiegni mondo un be uneru malong'o ni nubiro ywago wayu mosenindo feni. Aparo ni udok na miji kik uluoro nang'o? Mus udongo na maiji mobedo e kombe to pawn to lach kama. Ing'e ni wan wan kadem to wan mwanyalo loso liel to be wan mwanyalo ketho liel. Yo mwanyalo kethogo en niya, ka wadwa wacho weche mang'eny, jogi to nyaka nyisu ni gin ng'a gini. Ka gisenyisou to ng'ato achiel man gi wach wuoyo, ka onge to gidhi bedo piny. Achako gi ka. An iluonga ni Yvonne Atieno. An nyar Okomo. Opakuru Ruoth. Kumor to fwana kama. Nyinga Frida Adhiambo Hezron. Anyar Harrison Odira. Atedo Sakwa Kadera. Koro Fenny ne en waywa, en osiepna, kendo en kaka nyaminwa. She was my mentor. Fenny nang'eye since kapok ochako kata yudo warruok. Kendo nang'eye the first day manobiro dala tok yudo warruok, nobiro ira mopenja ni Frida, adwa approach jodala, akia kaka adwa approach jodala ni owara awer. To namiye chir makone ni Fenny, dhi adhiya ikon mamau, ong'eyi kaka in. Dhi adhiya ikone ni in osewari, iseyudo warruok kendo iwero ne Nyasaye. Koro dhi adhiya nyime. To noyudo chirno mo approach jodala to ne jodala orwako. Koro Fenny oweya malit sana. Ero uru kamano. Awacho ni kaka nyar Kadem nosewuoyono, joma odong' hulo nying gi te. Ka dang' ji wuok kamano dang' waa ka otieno. Erokamano. Pak Yesu. Gi nyinga iluonga ni Mercy Achar. Anyar Charles Achar Owuonda. Fenny en kaka nyaminwa kata osiepna. Nyasaye ber. An Eunice Achieng'. Anyar Nderi Jakogweno. Fenny kaka wa, en waywa. Opak Ruoth. Ang'o omiyo ji ng'ur? Ang'o madhi mbele? Ok uwinjo gima giwacho? Oh. Opak Ruoth. Iluonga ni Irene Achieng', anya Odira kowuonda, Fenny ne waya. Imosou to ok udwoki. Okong'o Mark Achar, awuod the late Joseph Achar Owino, Fenny ne waya. Akwayo Nyasaye koyie to oket chunye kama okwe. Amoso jogo duto mobiro konya kowo waywa ni okwe uru. Gi nyinga iluonga ni Linda Akinyi Oyugi, anyaka Dem. Mubiro konya kowo ni en waywa. Amoso chokruok nokwe duto. An gi nyinga en Hellen Atieno, anyar Jared Okoth Waga. Fenny en waywa. Kigan Owiso, wuod Jakom Peter Roka. Erokamano utamwa wuoyo, an Ben Opot. Mochung' ni babawa maduong' e odwa. Nyasaye ber seche te. An iluonga ni Naftali Ouma, an wuod Achara Roka, mabiro ywago ni mawaya. An ung'e maber. An Ken Ngode ma nyathina. God is good all the time. An Janes Basa, ng'ama biro ywago kani ma waywa to kendo en osiepna. Olitna sawa sawa. O, aparo ni wawinjore maber. Mago nyithi owete achieng' ma obiro ka mondo oywage. Omiyo ero uru kamano. Oriwo migogni mosikend moa dalawa kocha ma nyithindwa to gi nyithindwa ma chuo ma dala. Omiyo kanyo watieko. Adhi okang' machielo. Joma owuok go, joma owuok kagi, be mondgi nitie? Mond yawuotwa be ginie ka? Ka gintie to gibi piyo piyo. Mano to mond yawuoyi moa dala gipogore gi magi. Ere gi? Donge naneno nyaka nyada ma Kathoma gini ka ma, I mean ma Kafredi gini ka wan go ka. To maluongo to giling gikia position ma gintie. Nyaka nyaka. Nyasaye ber. An iluonga ni Christine Adhiambo, ajaod Fredrick Achar. Feni en waya, tadwa wuoyo matin. Feni ma waya ni Amosou ni okwe uru. An iluonga ni Mary Thomas Joseph Achar. Achieng' motho ni en waywa. Amoso chokruok duto. An nyinga Lucy Odira. Dick, gima adwa wacho, may the soul of Feni rest in peace. Erokamano nyanyawana. Aparo ni kanyo watieko. Ka wasetieko kanyo, wadhi okang' machielo. Feni monindo ni nigo wetene. Koro wetene gi mondo wetene obiro ka mondo obi oywage. King'e ni Feni owadgi jaodi kuja. Waruru. Kama Nyasindo chungeno, grup Nyasindo machungono, grup min Ochieng' kuma uchungeno, kanyo uyude. Saye muketho biuru abiya. Riednauru kuchomo koni, auru e kiwanja kuru ji obede. Eh, to kare wan gi mon mang'eny ndi yawa. Eh, eh. Koro anyisou chutho. Ka amiyo ji ariyo kende mawuoyo. Ji ariyo mawuoyogo ok ayiero ni en ng'a. Ng'ama owinjo ka nigi wach mochuno ni nyaka owach ka abiro wacho. Koro omiyo abiro chako to de, de, mondo atime maber kabisa mok waketho sa bed kaka nonyuomi. Nikwop ka ibiro ngalona gigi kaeto jo adwa ni joma tindo ema chak ok joma dongo chak kendo joma tindo joma dongo ema achien. Koro king'e ni thin kineno ka nyawadu tieko kaw microphone. Donge thin kaw. Amosou nokwe uru. Gi nyinga Millicent Auma, Feni en chi owadwa. Feni en waya. Okwe uru. An Jane Adhiambo Mala, Feni ni waya, Nyamgenya. Nyasaye ber seche te. An Christine Orwa Ogalo, Feni ne en waya. An nya Kisumo Karateng'. Amosu nokwe uru. An iluonga ni Alice Anyango, achika dem, ajaod Andericus Otieno, monindo ni waya miluongo ni Feni ni, to an kode wat diriyo. Feni ni en nyakwar nera, ma joka nera mani kaka, maka joka nera. Koro atimo ne Feni mos makende, oywe ayweya gi kwe. Ero uru kamano. Giluonga Rosa Achieng', Polo Keyo.